iwinjogi e kinde ni mar mondo mi ung'e kama tuni nitiere wacho ni in veteran to un gi expert imarach kodi ni dwa keto weche mag individuals dhoga adwani kanyo ni ijakanyo mar ODM wacho ni gidwa loso power duond party pod wategno kaka ODM iwinja gima idwaro waka matongar waka kabisa en okaw gi individuals ma wuoyo to dwa keto kaka agenda gi in fact adwana one president kobro like kuom jogi agenda ma jogi kelo gi obro rem kaundi madier ma gise wacho ni gin gigolo brokers ugolo jok no again ugolo jok pange mondo mbed motegno twak kod iwinjo ne bwana wan kwatwag matunga gini wan brute manobiro irwa as ODM mondo waran government what they assess ni government wachieve ang'o kama koro wanyalo timo kaka ODM waso assess mago tuwinjire now mwadhi donji gini are we able to win iwinja angma bro mi wa win kopon wa yaw la roka en matunga gi wacho no be wanyalo make sense kose kuonde mwanie ge support kaka Rift Valley Nyanza wawe competition odhi nyime Tom Nduku kwa tieko bendi paro town tuwawinjire kwa nyalo riwo coachwa I towns tuwanwang no okay kwa riwo coachwa to wanyalo win understanding no nitie jogi marikni joma dwan president winjiri gi wuoyo gi kamano ka watieko kodi mana kama nitiere karka ben main twak minyalo gen e kinde madhi bedo kae why not jogi mara nhari jogi madwan president winjigi ing'e maraj Kenya kae in everything you keto no and adwana woni not masses are not vote masses okokora mano bende wawachi ni kawuono adwa kita Jo-UDA gi numbers mowacho no recruit go maga not vote en mogo cha nakora moge jwang mane mwadi chu ayudwa mogi kawuok kuom Dr. Mark Matunga